daktari daher mondo mikawe thuolo ni mondo misa ni chandruok ni en chandruok matimo mabiro ka ang'o timore kata en ang'o matimore del ng'ama miyo manyalo wacho ni nitiere kod postpartum hemorrhage. Chandruok miluongo ni postpartum hemorrhage kata chwer mamine chwer bang' nyuol en tabu maduong' ahinya ma joma mine nigo nikech walo wito joma mine ka weche mag postpartum hemorrhage go timore. To gima wan ng'eyo ni postpartum hemorrhage en ka ng'ama miyo ochwer mokadhore mokadho 500 ml/liter. Koro chwer ma joma miyo no nya timore first 24 hours seche 24 kata onyalo timore bang'e kata mana bang'e nyaka 3 months. To manego joma mine ahinya en chwer matimore first 20 seche 24 mokwongo. Mano kwang'iyo statistic wanong'o ni kuom joma mine 10 ka nigi chwerno 4 biro tho. To kwang'iyo kuom joma mine te makonyore kuom nyama 100 kuom 10 nigi postpartum hemorrhage. Dr. Ngech, nikech ilonye weche gi mokalo, adwa ni mondo mipimnwa ni ang'o momiyo ng'ama miyo nyalo chwer kata nyalo wito remo mokalore to kosenyuol. Namba 1 en ni ng'ama miyo kosenyuol to onego bed ni biero wuok. To kase biero wuok to fuko ma nyathi diyore. Samo diyore no koro onge chwer mar remo. Koro joma miyo mang'eny ka biero se wuok to fuko ma nyathi koro okodire, koro dong' ka pod odung' adung'a. Ka pod oyawre. Koro kuonde ma biero nitie ka koro chwera. Namba 2 joma miyo moko biero tamre wuok kata wuok nus. Nus biero wuok to koro dong' koro kuotie kanyo koro ng'ama miyo chwera. Mano namba 2. Namba 3 joma miyo moko nitie ma sama nyathi wuok to koro trauma timore gi kuonde moko yech mang'eny. Sama nyathi wuok ma nyathi onyalo yech cervix, onyalo yech koka duong' ne ka nyathi wuok. Mano namba 3 mamiyo ng'ama miyo bedo kamano. Mogik nitie joma miyo ma nigi rembgi ok kut maber. Waluongo ni bleeding disorder. En ka kata gimoro ng'ade matin to ochwera. Ka gimoro ng'ade matin to ochwera. Koro gin weche 4 go. Diagnosis en very fast. En remo machwer. To ng'ama miyo dizzy. To pulse rate ne high. Pressure ne piny. Ting'e ni weche okethore. Koro onego wadhi treatment haraka. Ni massage uterus. Nitie yien mamiyo uterus contract. Mago nitie osuptal. Osuptal moro amora ma miyo nyuolie nyaka bed gi yath mamiyo uterus contract. Mano en sida mosebedi osuptandewa mani county. Inyalo nwang'o ni osuptal nitie timo delivery to onge yath ma michuoyo ng'ama miyo mamiyo uterus contract. Moko nitie kata kata lewe ni to uterus contract michuoyo. Mano en gima duong' ma osuptal moro matimo delivery nyaka bedi. Ma ka ionge gi yath mamiyo uterus contract to refer. Kiki ka miyo ni nyuol tionge yath mibiro chuoyo. Kecha asenyisi ni uterus mono kik contract en 80% tone ma ineno ma. Ma kiweya gigite ma is the deadly one. Ma ni 80% of gigite ene monego ji, ene malidhol. Ma kise mama miyo se nyuol to uterus koro donga kame o contract. To nitie yath mimiyo ji. Oxytocin nitie, ometi nitie, misoprostol nitie. Koro kichuoyo to ng'eni se save life.